Riwruok mar Farm Africa komakore gi bad migawo mar pur e sirkand kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi jiwo pur mar soya e gwenge mopogore opogore e kaunti no. Gidwaro jolo mine matindo kod rowere mondo gibed gi mwandu e lwetgi. E kaunti no jopur magin mine matindo kod ojende mohew 6,000 oseyudo tiegruok e pur mar soya makoro gidhigo nyime e gwenge mopogore opogore. Alia Beach ntiere kod mathoth. Mamiya list e sub location mogongo e kar chung bura ma Suba North, Tabitha Chieng kod Sara Koth gin moko kuom mine matindo mane odonjo pur mar soya magitimo e yor ohala. Kit pur magiwacho ni osekelonegi lokruok e gweng'no nyaka ne gichake. Pur mar soya ne ochaki e alwora ma kono gi riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Farm Africa mageto mine kod ojende matindo bang' timonegi tiegruok ewi pur mar soya ma jopur ma kono wacho ni osemiyogi yuto kopim kod kothe mamoko. Tije to tek ndiyo lakini ober. Kiyude mang'eny to nitie kama onyalo yawoni mibed maber. Chon napidho njugu, to njugu nayudo ka otho diere moko. Koro adonje soya. Koro nayudo ka soya to ber. Emomiyo nawe njugu, koro apuro njugu matin. Ajapur mar soya. Koro an apuro soya eka. But ei purwa mar soya ka, wan kod trainings mosebedo ko ayudo. Mopuonjowa kaka wanyalo timo gapping, kaka wanyalo puro e wang' sa. Waneno koloko gweng'wa ni e yo makare, nikech soya kwa pure, kwa vest, chiro osekelonwa machiegni, koro miyo wayudo pesa wano dichiel. Farm Africa kokalo kuom apisa margi mochung'ne tiego jopur e kor gwenge Stacy Otieno wacho ni dwaro margi en neno ni mine kod rowere matindo odonje pur mar soya yor ohala manyalo konyogi ka chiro bende gimiyogi bang' golo soya e puothe. To through the program mar ISA nokelnwa different markets. Masani wan gi chirni madhi abich e gweng' ka. Makata ka achiel ok ti to machielo cha tiyo. Mayudo ka japur sani dina soya to pesa ni e lwete. Miyo gino osekelo dongruok e gweng'. Yudo ka mine matindo manyicha bedo as housewives. Ng'eny gi osewuok oko masani gin go ohala e center through this program. Apisa mochung'ne weche mag puro kothe mopogore e riwruok mar Farm Africa Dr. Stephen Bundi wacho ni gisetiego mine matindo moingo 6,000 e kaunti ma Homa Bay mangima e timo pur mar soya e yor ohala. We are working in the 6 counties and here in Homa Bay we have 6,000 young men and women who are doing soya, and a total of 15,000 who are doing soya, fish production, trainers. We do several trainings, technical training, business training, and gender training, and also life skill trainings. Kapisa migawo mar pur e sirkand kaunti ma Homa Bay Kennedy Opiyo wacho ni pur mar soya oseketo mwandu lwet jopur mathoth kaluwore kod sir ma gisebedo ka giyudo. E department ne wabedo piny mwayiero kothe ma waneno ka beyo manyalo miyo jopur kata kopidho to nyalo yudo pesa. Achiel kuom gi en soya bean. Soya bean wayudo ni sani variety mwapuro kawo muda matin to sechiek, kendo bende chiro bende en godo. Mano nyiso ni japur kopidhe to ok onyal koso pesa e ofuko e sama owinjore. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.